Ramogi wasudane kendo wadonje weche motenore koda mag thieth to bende mabende ochwal nyaka Doho ochungo chenro mar sirikal chako tiyo gi chik manyien mar okumba mar thieth ma otisi ni Social Health Act ma bang' riwruog lakteche ma pacho ka KMPDU dhie Doho ka gidhi kwedo chenrono. Ma timore ka jatend migawo mar weche mag thieth Susan Nakumicha okoni thuolo mar tije ne jogo ma osebedo ka tiyo okumba mar thieth mar NHIF koro oyiengore kuom penj ma ibiro bagnegi motelo ne donjo e bad migawo kata bad okumba manyien ma koro ichano tigo e pacho ka. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler. E romo mane obagi apise mag okumba mar thieth NHIF Nairobi, penjo ne omienjo koa kuom jatatiji mar NHIF makoni jokanyo dwaro ng'e adieri ewi ka bende gibiro bedo kod tijegi bang' dare NHIF ka idhi e mano ma ochuogi manyien ma otisi ni SHA. Our jobs guaranteed once we transition. What will be the size of the package for those who want to retire early? Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kata kamano ne okogolo duoko makelo mijing'o ne jotijego. Nakumicha mokwongo okoni tije jotije NHIF masani oyiengore penj ma ibiro chan kod bod manyien SHA ma otelie kod Dr. Timothy Olweny. Okoni kata en owuon orito lai makare ma ibiro gol kod bod no e ka ging'e kar jotijego. Ladies and gentlemen, we are starting off afresh with Social Health Authority. I know at a personal level that I'm very good at what they do. And therefore they will meet whatever test it is to move over into SHA. Ka opogore gi penj, Nakumicha omiyo jotijego bende paro mamoko ariyo. Ma okwongo en dok tiyo e bad migawo machielo mar piny owacho ma ok oloko sara maggi kata dhi e rutaya ma omondo. Kata kamano, okoni ka otenore kod dhi e rutaya ma omondo, okoni jotijego rang makare ongirimiti ma oketi kod omenda ma ibiro chiw kapok giyiero okang' mar dhi e rutaya. The Act also has prescribed that should it be that you do not meet the qualifications on the other side of SHA, you have the option of early retirement. Okumba manyien mar SHA ma owinjo ka okar NHIF kaluwore gi jatend piny Kenya mane oloso juma mokalo owinjo bed ni chako tiyo chak higa manyien ka bende jokanyo mar bod manyien mabiro tayo bad migawo no oseyier kendo telie kod jakom Dr. Timothy Olweny. Kata kamano, Doho ochungo chenro mar keto e tim moko kuom pend chik manyien no mar SHA ma en Social Health Insurance Fund SHIF ma kaluwore gi bura mane ochwal kod riwruok mar lakteche KMPDU mane kodi chikno ne okal ma ok okawo paro kuom ji duto. Judith Omondi, Ramogi TV.